chopa nyola no se yimi vilo kido nyako chia era gibola ni se yudo nyodo ni kelo nyako chia jologore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere konde jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kadno wada tema kimedola nyako chia Unga sukari sabuni mchele. Unga sukari sabuni mchele. Bonke. Jatelo. We chandori osiepna, we chandori. Adoni ka ukot no endo gigik mamaga mag tich. Iduoke stoka chachande mondi ka umeki monde dheyo tich na kodi rum. Jatelo. Wasechopo mana kanyo. To koso chopo kanyo nade to nyoro ni wuoke tich kase chigi monegi wuoge pokoromo kendo kokiduogo kasanti biro bende modeko kawuono ne. Idwaro ni wating nango bonke kata mana ot mininde na manyi kanyo gotieno tulu noka yudi kata idwaro ni watim nango mae no ala walo ka dware tulu nikech mae gimonde kaka Jatelo nitie shughuli moro manomaka to na de aduogo modeko jatelo adwa mi thuolo kenda mi yweyo mochwere mondo dhi los shughuli gigo eko kitieko ti time kama chielo ano kanya tiyo kodi kamano kuchopo kanyo asewuoyo kuchopo tim kamano kaw mana gik mamagi asewuoyo jatelo we go kot kanyo bia kuwe kot no werigo jatelo abro manyo ng'ama goye Nyako chia. Itima ng'o koni be ing'eyo? Iparo ni koni akia. Ang'eyo maber. To bang' chamo silinga 2,000. Nyako chia maki weche loso. Weche loso na to license ok ne miya. Kwani chief loko biro boloso ni wechegi. Dong chief emanoriwo be ni biro to loso ni gik moko rumo piyo. No chief lasiro moko werigo. Ni wacho kode ang'o? Werigo, ineno chief kaka nasayudo. Werigo ibo mana neno gima botimore. Iwinjo, amanyo kantiere tich moro kae manyalo timo. Imanyo tich? Tich mane? Amanyo tich moro kata mana go dasta luoko korot, luoko sende, luoko lewni. Nyako chia gino kik chandi. Ne timnia. Inyalo yudo to case. Chako kendo. Ne, dongado ng'eni wan wadil gi security area. To case mane mami? Iparo ni gimoro manyalo mi maketho kamano. To case kende. Ne wuogi, pare ni wuogi kae kapok achako gonduru. Abo gonduru kae. Inyalo ru kae. Abo gonduru kae. Nyako chia. Kwani ukinyao. Sawa. Ng'ati. Dio. Intite gwe mina biro chamo pes ji Nairobi kae. Wiyo kuode ketho na mundu. Manyo tich be tich jowadu. Chani fanye hii inakaa legit. Hello. Habari yako? Mzuri sana. Nimepata namba yako kwa social media. Okay. Nimeona kuna kazi mna offer. Nilikuwa nauliza how do I go about it nikitaka. You're in the right place, eh? Kazi nayo tuko nayo mingi. Ni gani kwa hiyo social media yetu umeona inakufurahisha? Ya secretary. Nice. I can see nice choice, eh? You have made a nice selection. Now, for that job, we will require 100,000 for processing, digitizing, ndio tuweze kucontrol. 100,000. Naam. That's some little money. Sasa Okay, najua inafanya usikie ugumu lakini this job can make you a millionaire, eh? Sasa tunaweza basi unikate kwa salary.
msichana. Then you are hungry for a job, unajua tufanyangi hivyo. We cannot do that. You have to show commitment on your end. Ndio. Lakini sasa 100,000 natoa wapi na ni kazi natafuta surely? Okay. Kwani uko na ngapi hapo? Niambie tu. No, wewe uko na ngapi? How much can you produce, Niambie tu kama ngapi hivi. So ndio nikuweza kukufanyia processing mambo yako iende haraka. Weka 1,000. Niweze kukufanyia processing haraka na I can hear you are a very smart girl, Umetoka kwa 100k mpaka kwa 1,000. Don't worry about the price range, This is a very convincing job. It's a good offer. Unajua naona tena ni kama tena hii kazi ni kama tena sitaitaka. Ai msichana, unataka kazi tena? Ni kama sitaitaka. Kwenda huko. Shamba la mawe uko yote. Luoko? Luoko nase luoko ni jakra bere ngama nyako. Mali tich matimoga. Nyaka chiedi lika shish be anago. Delika ngo? Delika shish. Nyako chi. Ichalo chalak delika shish ni. Donge. Kora ile koni wadhi. Timrega kama dier. Manomo la dira ni an gi mikolo kama. Kose no baya ki bado gwang' yawa. Magi mora makete lweta. Tok bed maber. Ka yud tich to tich lala. Kose nyalo bedo ni jo Nairobi mana wuondo nyako chia gini mana lal gi pesa gi ka no kuomna nikech kana chopo ka ayudo tich maber e masin. Arega kanyo gimoro 3 days. To awe marach nyathi moro biro gi cham kara siling 5 maduong' mar kona 7 ni e chambe. Donge masin orego kona 7 masin okethre matich orumo gi kanyo. Okawuok amanyo tich kendo. Ayudo tich kama kaka shamba bola. Atia wan gimoro 1 week kamae. To niyo keso chakre. Niyo sijui nini. Title deed. Ngano amua ni an koro timre nade. Odar okodwa dhao gi jo dala. Odar tich orumo kamano. Awacho ni aisuru. Donge kora manyo tich e supermarket ayudo. Masechaka tich maber. Masechako yudo pesa na moro maber. To koro kaka janyuola wacho ni kaka yudo pesa ni. We kora adhi atimra nade? Adhi ane nyathina. Tema kaduogo tinyisa ni hatufanyangi kazi hivyo. Kia nade. Nisa ni chukua kila kitu uondoke. Ai. Kane malo baya gi pado gwang' dala ya. Yes, come in. Hello, sir. Yes, hi. Hi, my name is Sylvia. Yes, Sylvia, have a seat. Thank you. So, sir, I've seen online that you people have vacancies, and I came to try my luck. Okay. Yeah, these are my papers. Yes, Sylvia. Umekuja wakati mzuri. Asante. Sure. So, Sylvia. Yes.
We are a cleaning agency and we are recruiting cleaners. Sir, you mean cleaners hao wa kuosha? Yeah, wa kufanya usafi. But sir, you see, in my previous job, I was a secretary, so I was aiming maybe for an equivalent or something much better. With a Form 4 certificate? Yes, sir, you see, I'm very hardworking, I have integrity, and generally it's very easy working with me. Plus, I'm a very fast learner. Then Sylvia, I'm sorry. We don't have a job for you right now. You can try elsewhere. Okay? Yes, next. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate punjo jigi moro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto, nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo, kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite, yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut, kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng', ka wami gik motimore pau tuke. Jumani e rogo mar nyithindo. Tugolo na nindo. Ae. Tugolo na nindo, tugolo na nindo. Ae. Tugolo na nindo. The mouse is our friend. It's small and it zooms. We move it with care and click to go. Whoosh. Matatani. Mwalimu utakasirika. Nimechelewa shuleni. Mwalimu utamwambiaje? Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwaramogi. Dweche 6 nyaka ne magoro lal kod ogae mar ODM Raila Amolo Odinga. Liel mose lim molo liete tete pinyka aparo ni en mar Raila. Sasa modhi function mar ODM nyaka chobed maonge. Awinjo ka meremo moro maka matek kabisa. Jotije kod osiepene pod thuthni mondo changi kaluore kod tho mare. Raila Odinga ne chal nam. En ng'ama ni nyalo dhi duong'o dhod ng'ato gi nyinge to okia tibiro yudo gimidwaro. Chunya pok oyie ni baba nowewa. Onge mare chando ngima joherane kod ji mane omulo ngimagi aching'. Chunya pod nigi lit kendo pek mathoth. Fuok mare pek lajre e siasa to kod telo maturka. Party ne mane is the strongest party barore nyaka gisani. Mondo yud chuny sigana, tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga chieng' Jumapil saa 1 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyathina, nonyisa di mkati machal kama gi carrot halwa e gik mihero. Parni temo loso ni chiemo ni maber mondo inicham. Bende mae chiemo mana hera ahinya. We ana bile matin mondi. Golweti,
chiemo ni en mar niti kende. Niti pile ka pile ne nitie gimor mang'eny ahinya e ngimane. To ka aneno kaka en ochalo, awinjo malit e chunya. Niti ne ng'ama mor ahinya. To pile ka aneno koling' kaka en oling'no, awinjo matek ahinya pari. Laktar nowachona ni kata timo ang'owa ok anyal bedo mapek kendo. Nyakochia. Karibu Nyakochia. Ero kama. Neno kawadoze. Ale. Wale to benyedo. Angeni ko daka winyo. We wacho jasio. Nyakarapol. Karibu. Ero kamano. Mashapado. Ing'e be gimoro. Rio seinga we adonja bed piny matin amodh pi. Nyakochia. Ijaniko. Dedo njore timango. An ngato ok donji ga yoda. Neme maniam. Kosido biro sorore da kwala. Okane ni maber. Ber kanyo. Obiro. Chunye rach mo. Bed piny. Ero kamano jabe. Akelo ni chai. Ing'eno ka dhogi otuo to barore. Kata ni bed gi teko. Ero kamano. An dhako maber, an nyakara pulani. Hey, dhako maber. Ang'eni denyo dong. Ero kamano. Muon chai. Ero kamano. Wakele. Onge kata skari ya, kata chak. Dobia. Gol ya gola. Gol ina ka amanyo ne gine. Gol ya gola magia ingo. Ibo gango. Ing'eyo. Aparo mana kaka adwa rudho gigi. Kaka mama ndho godo chai gi. Kaka dwa tiyo ne teko ni. Koro madh chai. Bergo. Haya. Koro Erika. Koro kaka isekelo lewni gi. Dong koro de ber ka wawinjore be chuth. Mondo ang'e laluoko ne pesa di. Ing'e Nyakochia. Manti wacha dier. Ng'ato ber ni kisetiyo. Ting'e maber ni chuli pesa di dong. An koro neno ka lewni gi katieko kaka neno gini. Aneno ni obed 2,500. 2,500. Nyakochia. Ituo. Lewni gi da singal 2,500. Lewni madam mondo chiew sa 12 chitiko luok taka sechiel pokoromo. Lewni makta che mamini mapoko imunya tanya tieko gisani. Singal 2,500 neno kanyo. Jaber, okay, sawa. Kara wagol 100. Wegi wele 2K. Nyakochia. Ido luoko koso kidwa. Okay, kara wawinjire yawa. Ido na dialandi kaka ikato na sado. Dong biro kana luoko. Kikide wabo winjire, Inena inidwa neno na indidwa medadi. Bas Nyakochia kokiloso ingenda kwa chwanya do ng'anyi sinwa bedo mana kaka nyimege Nyakochia nyami no don't ingena nta nyako wachi nyeler dak. Nyakochia. Lewni gi nan gi mia gi siling 50. Lakini koro bira nyako wachi nyeler amedi gi sende kasta medi 50 wi koro bedo gi 100 200 Nyakochia. Nyakarapol. Warome kamoro yawa. Siling 200 gi uchumi ni Nyakochia ka ng'ato mig lewni matin gi. Warom kamoro teme mondo warome but mana wacho cha sai Nyakarapol. Dong tesendi bro rudho na maneno anenro Sofia do. Bing nanga machinya ler. Kara chak luoko. Ang'ane gima ng'amedi. Aya, sawa. Lewni gada ne luok maler. Eno kaka ma. Adwani sparkle. Inge sparkling. Ti dunyo. Ingi maber nyaka punde gi. Mana ingo ma. Kama ka brasta rudho makatieko. Laura charo wang. Nyakochia. Mano lawa emipango rudho gi brush kamano. Lawan kicha micha ya ibedo go take da rudho go lawa brush dong. Ko kidal luoko tonge. Jaluo mane matiyo gi brush yawa. Magi ahengo ini kikidewo. Mano ko kiwuoyo.
To woche nagi. Irudo maler mi to piki kito so yegi dong. Aya. Sawa. Acho. Bas. Okay. Yes, come in. Hello, madam. Hi. Sabaha. Nashukuru. Karibu. Thank you. Yes, madam. Yes. My name is Sylvia, and I saw you guys have a vacancy, so I decided to apply. Yeah, this is my documents. Oh, fantastic. Thank you. You look pretty. Thank you. Kuulize. Yes. Tushaipatana mahali? Not that I can think of. Uko sure? Habari yenu? Nzuri. Nilikuwa nataka kuona MCA. Nataka kuona MCA? Na kuna appointment? Situation yangu ni urgent. Urgent? Kwani hapa ni hospitali? Unajua, niko na kashida kidogo, mtoto wangu hajakuwa akisoma. So niliambiwa anasaidiana na basari. So nilikuwa naona akinisaidia mtoto atarudi shule asome. Sasa madam, issues kama hizo mheshimiwa huwa na solve to maybe on Tuesday. Itabidi urudi, tutakuita on Tuesday. Na vile nimetoka mbali. Mbali? Wewe ni waiwadi kweli? Niliambiwa na mtu huwa anasaidia. Anasaidia watu wa wodi yake wenye walimpigia kura. Wewe itabidi urudi tu huko mbali, uende utafute MCA wenu. Huku unafanya kazi kwa ofisi ya MCA kwa Little It's you. Yeah, madam, you know, that is a public office. So people come in and go out. A lot of people come in and go out. So sometimes, tunaweza kuwa tulipatana but kukumbuka ndio itakuwa ngumu kidogo. Nishaikuja once kwa hiyo ofisi. Anyway, dunia ni duara. Yeah. Let me see. Sylvia. Yes. Ulipata aje job kwa ofisi ya MCA? I applied and I qualified. With this qualification? Yeah, you know, I am a very hard worker. I have integrity. I learn things very fast. So it is very easy working with me. Okay. Yeah. Hapa kwetu huja qualify. Ile kazi tunatafuta si ya for liver. Kitu naweza ku-advise. At least unaweza endelea na masomo. Keep trying. Tutapost job zingine. Maybe utakuwa lucky siku moja. Thank you for calling, Sylvia. Keep trying. Bye. Omera. Idhi kanye? Manga. Otoyo mai. Omera kano toyo. Ano mulo. Karo mulo. Omero mulo donge fwenyo ni tich rumoga. Omera ma kaka pinyu chwadi. Yani sani nyaka kode gi rwako madongo mikwayo manegi. Kode gi kende chalo gi utegi. In ing'e ni milori gi long mathing athing machalo kondo gweno gi. Bana dong dieta wacho ni adieri. Awacho ni adieri pinyu chwadi ne kaka chalo. In fact, tiendi makoni ni trailer no nyono. Ionge agenda. Onge agenda. Gi wich mapoth ideas biro to kier kada. Onge gima donjo guongo ni ayanye ming'eyo. Kotim bwak ni idhi kanye? Ongadwa donje. Idonji tim ang'o? Ka nitie yo. Bwana, kwani nyaka ing'e gima dhi time iye kaka donjo bwana? Ing'e ni in kiseketo dhogi machalo dho gwang' mano ndus go ngoni. Gigine ni iketo walo mang'eny e gine. Ne, awacho niya. Giyo ka gi kaw reverse. Bana wadonjo. Wacho ni kaw reverse dok kuye komiaye. Omera, dok amiaye.
Nyakarapo. Biane matin. Ase temo chokogi. Koro na penji. Iwacho ni imeda pesa di. Mbona ng'e gima luoko ne yawa. Ing'e ni ng'ato budget mana gi pesa ne. Gimoro mara sparking no. Koro donga nyisi nanto daka Felix zaidi ya wanyako chia ya. Ing'e ni chal na nyamino. Kora neno, I made this link prabirio gabich. Yani 75 bob. Prabirio gabich? To, ay, sawa. To koro, ere ge pi, ayudo kanye. Oh, by the way, pi. Koro pi, pi dongono kakanwa bire get kamai. Mane dire kanyo. Iyi wayo donge iwayo nyako chia. Ini ngiteko. Angeyo. Wayo tiolo ini tibiro tiolo ka. Chakulu kondo pegi donge ka. Iolo, tieko kamo kuongo. Endo pegi. Ikao chakulu ko kama chia. Rio. Tilao kama kando. Wakili kuji. Aya, sawa. Sawa. Makma. Ero kama. Iyo pinkanyo denda tiwa. Mage. Atiek madho chai ni. Mano gima dhi yomo sani. Sawa. Ero kama. Mon chai. In donja iye. Onge ta. Maler. Sparkling. Ibo neno. Ero kamano. Chama kate. Achame. Adi omo pi? Uduogane, jawuoche. Duogane. Jawuoche manade bwana. Ukiluonga ni wuon wuoch. Mano to ine ming'eyo nyingi. Apenji. Ang'o mani biro manyo ka? Bwana mano siri na okocho nyaka ng'isi siri mara. Nyisa nyalo konyi. Wan gi udi kae migine mi to michulo matin mogi an 2,500. Fwenyo nade kwani koro yawa. To shida ni me wangi. Lenda wangi te. Anena. Mano ta dieri ta apenji. To ng'amu ng'isi ni okanyala afford ot mar ginene. Gi wuoch madung moko mikwayo ka tok apara. Uru chajo kwa wuoche. Ba nini ng'eni pesa di maloso odiochieng'? Ha? Gima lich en manyo ot, pesa mari. Ta penji. Onge ot moro ma beche ni piny manyalo romo kata 650 mo. Ineno mar 650. Abungu poko tong' te inyama donje i bungu. Itong'e yiende, ai ting'ie welo kamoro ndusni. Igerie odi chul funde 650 no idagie. Wadhi alalra gi chunya then abiro duogo bang'e. Lalri gi chunyi. Kiyudo gine to bi duogi. Erokamano. Next time okibedi kiburi ahinya. Nani mamani? Nyako chia. Nyako chia. Yani chebo kai ichiko teama ni machio. Yani mama ni nyalo munyo chacha. Tumatuombi kachicha sanyo sepudho kamae. Sicheko te. Nyako chia. Mama nitugo kodaki. Almo ni joga nyeri. Ndo wakonyo mwana konyo. Mama ni chunya sana. Mama ni hadi nyeri.